koro mano gimok wanyal dagi. Nitie kier koka nitie chunga. Kata ka nitie kikruok ma ji neno lakini ok dang' awach ni ji te, nitie joma wang'gi oseyepo ma wang'gi oseneno madwa no wach adiera manyalo konyo piny. But an gima dang' akwa ondiki ni kik wawuoth kaka joma ok oyie wuotho. Nitie okang' ma chach ok onego chopi. To nitie gik moko onego wahiga wagole piny mondo warwake kanisa. Chach onego dong' kaka chach. Chach en jathek ma ka jomoko larore kata ka jinsi larore gi government, chach onego donji kindgi mondo obed jathek, to ok onego wahege mea inside wan kaka jodolo. Koro nwaneno kaka notimore nyoro, but ahinya bedo ga marach dang' akunyo tich Nyasaye jodolo wetena ni wachung'uru gi wach Nyasaye. Kik watim gik ma joma ok oyie timo, kik watim gima jinsi timo, kata kik watim gima josiasa timo. Wan watimuru wach Nyasaye. Nyasaye noluongwa mondo watima kamano. Odong' ndalo ariyo kende to chopo tarik 25 ma en odiochieng' bende koro en rapar ne ng'anyono maratipo manotimore pacho ka jadolo. King'iyo Kenya sani, ineno ka Kenya ni kama nade king'iye gi wang' jadolo? Kenya ok ni kama berruok, but chien kato nodwa kwe matin kaluwore gi weche manotimore mag nek makacha gi